800 ne jotije machiegni romo 300 mosebedo ka bendo omendagi bang' tieko tijegi e kauntino kendo dhi e rutaya. Kaka jafwambo marwa ma Mombasa George Aoko leronwa, moko kuomgi nonyiso mor bang' yudo omendano kendo singo mar dok kaluo bang' kwamo e boma kuom thuolo malach tok rutaya. Siku yetu la furaha. Ne en mor kod ilo e kaunti ma Mombasa bang' tend kaunti no motel ne kod Governor Abdul Swamad Sharif Nassir chiwo chek mar omenda maromo shillings milion 88 ne jotije chiegni 300 manyocha bandho pesagi bang' dhi e rutaya. Mimi nilikuwa nasema nataka niimbie nyimbo moja fupi kwa governor kabla hajaongea. E nyasi no mane obagi ya Peace Governor, moko kuom jotijego ne jonyiso fuong'ruok mane giyudo kendo singo mar dok e miechgi kaluo magikone gisedak ne higni buora nyaka ne gidhi e ritaya. Waro waduoko Nyasaye erokamano kuom governor marobo parowa makomono wanwang'o pesa wa mag retirement makata ka ne nawuok dala pok adok higni abich kata kidog dala kionge pesa. Waduoko Nyasaye erokamano makoro ogwedho wanwang'o pesani makoro kata kwa dok dala wabodo kwa ngima kendo kwa mor kabisa mondo wadwane jodalo wakani waweyo. Wingi wamekufa, lakini sisi tulioko hai tunashukuru. Tutabeba cheki yetu ya milioni 800. Ni muda mrefu tangu tuliporitaya, twapanda tukishuka, hatujapata mapeni haya, lakini kwa leo kutuita kuja kutupa cheki na kukata keki na yeye, twashukuru sana. Esechego gogo, migao mochung' ne chenro mag jotiche kaunti ma Mombasa ne osingo mar chiwo negi tiegruok ewi kaka gidhi tiyo gomendano mondo mi kik giyake ni mar odonjo dichiel. Eti yudo ka ng'enyne kaka koyudo pesa kaka koro giyudo pesa kawuono to nitie chudhe morito gi oko. Baso bang' ndalo matin yudo ng'ato nyicho yudo pesa to pesa ne orumo. Koro wadwa timo chenro mar training jok mose retire, jok machiegni retire gi joma odonjo tich manyien. Anajo auksiaya ugenya ligega to nalgero dala kucho to dala na sanu yugulo chal ng'ama ne otho Mombasa. Koro ka dok dala